Ramogi TV. Wadhi nyime Jopith dhok ama golo chak maromo 1,190 e kaunti ya Pagario moting'o Kisumu oseyudo sir kod puonj magidhi konyore godo e yiero kodhi mag jamni kendo rito gi e yo makare kaka yor bero chak magigolo. Sir makamano oyudore e chenro ma itayo kod Kenya Crops and Dairy Market System KCDMS kod riwruoge mamoko mageto bero pith mag dho chak. Chenro makamano osebedo ngima jamni makoro osemedo nyuol kowuok atamalo 56 nyaka atamalo 64 kaluwore kod jokanyo. Riwruok mar KCDMS jiwo tudruok mag migepe kaka yor bero weche mag chak e pachoka. With our champions, and we unite ourselves to mobilize the communities, we can actually increase the milk production. The potential is there. It starts even from the shelter, the feed that you give cows. If you're only giving them the straw from maize and not complementing the right nutrition, not giving it enough water, not giving them the necessary immunizations that they need against other diseases on timely basis, then you will not be able to do this. We had 12 counties: Kisumu, Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, Makueni, Taita Taveta, Kitui, Kisii, Homa Bay, Siaya, and Migori. So those are the 12 counties of intervention, and we were able to reach out to 190,000 farmers, and for dairy only. But we were also able to intervene, especially in the feeding practices. We had 20,000 hectares of improved fodder that was planted, especially bracharia. Once ni ntiere nyaroya every year, chak en continuous kech dhiang' onego bed ni nyiedho kata dweche 7 kasti we oywe dwe achiel onyuol kendo chak iendelea gi nyiedho. Kodi ng'eni mano timo chak bedo in plenty. The partnership has helped a lot, and we are looking forward to seeing livelihoods improved, productivity improved, so that our people can produce more milk and find better nutrition.